Jatend piny Kenya William Ruto ochako limbe ne mar ndalo adek e kaonti ma Nakuru, limbe mogoteago chenro mopogore opogore mag dongruok. Jatend piny ochako gi yawo wang' apaya ma Kinamba kochiko Mengich, Murunduko kod Kuresoi North kaachiel kod chenro mag rito bungu ma Mau. Bende notelo chenro mar pidho yiende 5,000 e bunguno ma Mau. The community is also planting as they come down. Thriving, aligned with Kenya's bottom vision to restore the Mau. Your Excellency, la kwanza ni kushukuru na chakula. This integrated conservation and livelihood program yenye umetuletea na asanti Mheshimiwa Rais kwa kushikilia, that has been launched today, breathes a new life into this shared vision, and it ensures that conservation is not exclusion but inclusion, not punishment but opportunity.